Nyakoromo gi sadek marotino chenro en mar Oimore wantiere kod mathoth moikoni chenro ni odiochieng' ma kawuono jalup jatend piny Rigathi Gachagua pod iluoro kod mathoth. Odiochieng' ma kiny en odiochieng' maduong' chenro mabende ne ochwal nyim od bura madwaro thiche oko e kom. Odiochieng' ma kiny ikawo pach oganda kaunti sekunde chung' od bura gi gwenge ma opogore opogore. Ramogi Tigo bedo ka kelo ni chenro kaka dhi nyime achiel kachiel. Komachielo wantiere kod weche motenore kod omenda ma ipogo ne counties mabende koro jatend migao John Mbadi ogolo e dhoge report motenore kod apisas 12 mano bende chwale nyim odiochieng' ma kawuono mondo okaw korgi kata wach dhogi kotenore kod nek mar Baby Pendo e kind ji mamoko manotimore higa mar 2017 mano manorem timore odiochieng' ma kawuono kaachiel kod weche matimore kadho nam chumbi. Gavana e kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ondiko dhoge e wach mabende osebedo kaluoro rocho ratich rawera moro e kaunti ma Mombasa, boma ma Mombasa. Magi to kod mamoko mathoth koriwore kod gin kanye mikelonwa tich ang'wen ka tich ang'wen. Magi weche ma omiyo pek. Gachagua onge kuma dhiye. Ruto en saka kelo gik moko mopogre opogre mara NHIF mara SHA mara SHI. Afadhali mondo timang'o giwuogi Gachagua. Ikruok oketi ne chenro mar kawo pach jopiny ewi thicho jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi ka bura machielo mochwal e doho mar chungo chenro no pok onyuolo olemo. Kine oganda ng'ure ewi okang' mar chwalo tarehe gi somo ketho ne obila 12 ma gin achije buch nek mar Samantha Pendo mane otho e tulo bang' yiero mar higa mar 2017. Itero pesa, ing'adi pesa dwe ka dwe, to kidhi e kama onego beni iyude e thieth to irado mna gi embarrassment. Jotuo e kuonde thieth mayudore e kaunti ma Kisumu pod medo neno pek kaluwore kod lokruok e yor okumba mar thieth manyochako tich. Machiegni nyakoromogi lai matudruok 336 00 achiel kachiel YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. An be nyalo achiel kachiel kokale Facebook page mara mar Ochieng' Emmanuel wago kod mbaka kendo inyalo luwa kuno. Nyinga kaka pile pok olokore jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni doma malo kuom thuolo machielo rem chungo chenro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e bura mar 10 matemo reso Gachagua. Okil Kamaloka Victor Swanya kwayo doho mondo chung chenro no mar thicho oko Gachagua. Swanya nyiso doho ni chenro mar kawo pach jopiny e wi golo Gachagua e apis ok ogure mise mar chik. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa bura matemo reso Gachagua e lak nyang'. Kuom thuolo machielo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyudo buok maduong' bang' doho mamalo tamre kwayo mare mar chungo chenro mar gole e apisi. Ma en thuolo mar 10 e bwo jumbe 2 ma Gachagua ochomore tir kod doho kaka jawar mare e kalausi mar gole oko e apisi. E bura mane ochwal e doho kod okil Kamaloka Victor Swanya, Gachagua omedo mburo ywak ne doho mondo oket break e ng'wech mar jood bura mar gole oko e apisi. E burano, Gachagua onyiso doho ni kido mar chenro mar kawo pach jopiny e wi chenro mar gole e apisi odhi ataro mar chik nikech kalatas mar golo paro e wi chenro no uting'o mana weche mimienego Gachagua kende ma ok duoko mare e wi seyo makamago. Gachagua medo wacho ni okang' mar bago romo mar kawo pach jopiny e kar romo achiel kende e kaunti mangima dhi mayo thoth jopiny thuolo mar golo pachgi. E wi mano, Gachagua okawo chung' ni kaluwore ma thuolo mokwongo ma ibago chenro makamano e historia mar piny Kenya, chenro no dhi rocho ratich jogo ombulu maromo milion 14.1 mane ogoyo ombulu e yiero maduong' mar 2022. Okinde Gachagua bende onyiso doho ni dhi bedo tich matek mar yango nonro mag joma dhi golo pachgi e wi chenro makamano kokalo e kido mar karatas mane ogol kod od bura. E komachielo, kweth mar Gachagua wacho ni chike matayo twak mag od bura ok oyango malong'o kaka onego kaw pach jopiny e wi chenro mar golo e apis jalup jatend piny. Kwayo margi en ni doho mondo ong'ad bura e wi ng'ur margi motelo ne od bura goyo ombulu e wi paro mar thicho oko Gachagua. Kweth mar Gachagua lero ni ponono ni doho ogolo chung' margi e wi wechego bang' od bura thicho Gachagua, ng'eto makamano dhi bedo maonge tiende. Kata kamano, kwayo margi ne ok onyago olemo
mar geng'o chenro mar kawo pach jopiny ni mar doho ochiko ni gibiro golo ng'eto ewi wachno tarik 9 dweni. Motelo ne chieng' tich ariyo e jumani, Gachagua kod osiepene ne ochwalo buche 10 e doho mar chungo chenro mar gole e apisi. Buche 8 ne ochwal e kaunti ma Nairobi, achiel e kaunti ma Nyahururu kod machielo e kaunti ma Kiambu. Mana kaka biye timo kinda e gero liend biye, Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua bende dhi nyime kod timo kinda e doho e dwaro mare mar chungo chenro mar thiche oko e apisi. Geno mare en ni doho nyalo konyo yie mare kuom nimo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ikruok oseketi matayo chenro mar kawo pach oganda e wi okang' mar thicho oko Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua e apisi. Chenro ma kamano dhi timore e kauntis duto 47 ma pacho ka. Ka igeno ni odhi chakore sa 2 okinyi kendo rumo sa 11 odhiambo, ka jopiny bende onyiso ikruok margi ne chenro ma kamano. Lydia Okeyo nigi ler. Bang' od bura golo chenro mar kawo pach oganda e wi okang' mar thicho oko Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi, ikruok koro osetim mar kawo pach oganda e kauntis duto 47 ma pacho ka. E kaunti ma Nairobi, chenro no ibiro bagi e kar bagoro ma KICC, kaka Luo e kaunti ma Siaya idhi bage kar tiegruok ma Siaya Technical Institute. E kaunti ma Kisumu ibiro bag chenro no Tom Mboya Labour College. E kaunti ma Homa Bay chenro no ibiro bagi Homa Bay Stadium, ka e kaunti ma Migori chenro no idhi bagi Migori TTC. E kinde ma ikruok ma kamano to osetim, moko kuom jod bura kata kamano ahinya to mago maya e kaunti ma nyiri ma Gachagua yae koro oloko pachgi. Magi oting'o jod bura ma Tetu Geoffrey Wandeto, jod bura ma Kieni Njoroge Wainaina kod jod bura ma kaunti ma nyiri Rehab Mukami. Jod bura go wacho ni dwaro margi e mondo mi Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua ogo mbaka kendo owinjre gi jatend piny e wi weche makelo fwere kindgi. After researching na after kusoma hiyo kitu yote nikaona our deputy president, hii ni kitu wanaweza kaa chini na president wetu wajadiliane, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. Our people, when we ask them, they do not see this as a priority. They think there are other priorities that we should be focusing on. And as representatives of the people, I think it behoves upon us to listen to our people and do what they have asked us. So on Tuesday, I will be voting no. Komachelo jod bura ma kaunti ma Kirinyaga, Jen Njeri, norem chope log tich mar kwach kich mar ndiko dhoge wi mano mawachore ni ne ochano kelo tungni e chenro no mar kawo pach oganda e boma ma Kerugoya odiochieng'no makiny. Nimekosa kuenda manake ule ujumbe ni ujumbe ambao tu ni fitina wanatafutia wale wabunge ambao wanaonekana ya kwamba wanamfuata naibu wa rais, na mimi nimekuwa kipaumbele na nimesema manake sio jambo la kuficha. Jopiny kata kamano ntiere kod paro mopogore kata mana gwenge makaluo kama kuom oganda ni kod dwaro mondo mi we Gachagua otiek tam mare e apisi to kanyaka odhi to gidhi jatend piny Kenya William Ruto. Kagi wuok to gidhi gite, kagi dong to gidong gite. Onge tiende mondo Gachagua odhi dala. Onge tiende Gachagua onge kuma dhiye. Ruto en saka kelo gik moko mopogore mara NHIF, mara SHA, mara SHI. Afadhali mondo timango giwuogi Gachagua. Moko kuom jopiny kata kamano wacho ni Gachagua ochielore gi moye wuon kendo koro nyaka to odhi pacho kalore ni osenyisa chaya ne moko kuom jotelo ma pacho ka kendo bedo kod akwede mag dhoudi. It is something that is in order because ng'at moro ma osebedo ka problematic kendo ko behave well as one who is holding such an important public office. For that matter, cut these opportunities and yudore mondo obed censored, I give a nod. Ng'ato ka muko ode konye muko, kogero konye gero. Okanyal support ni mondo kigol Gachagua. Koyude gi makosa chike miluwo, koyude gi makosa Gachagua odhi dala. Kata Ruto ne machiemo royudi gi makosa timere nade odhi dala. An ok asapote ni ko ene mano keto nwa mtege State House kila kona to nindo gi jicho moja. Ko iko mawa to nuonge gi mor kwa sandore to sani koro kigole danga bed gi mor marango, danga bed gi ywak marango. Gachagua otimre nade odhi dala. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
Nyakoromo godiochieng' makiny Ramogi TV obedo wang'i kuonde mopogore opogore e Kenya mangima ma ibiro bed ka ikawe pach jopiny. Omiyo kitime Ramogi TV ibiro yudo achiel kachiel ka gitimore gwenge mopogore opogore chenro mar kawo pach jopiny ewi wachno kochakore saa 2 mar okinyi. Kadhi nyime od bura mar Senate ogo ombulu mar kwedo paro dwaro mar migawo mar omenda mondo duok piny shillings bilion 20 omenda madhi ne counties kaluwore kod pek ma piny owacho nigo choko omenda bang' ne witoko paro mar chik mar omenda higa mar 2024. Magi timore kinde ma jatend migawo mar omenda John Mbadi orem bedo kod winjruok gi duol mar governors ma pacho ka kaluwore kod pok mag omenda madhi ne counties ma piny owacho mamalo dwani mondo duok piny kowuok bilion 400 nyaka medek gi 80. George Bati miyo waler. E romo ma obedo kind duol mar governors kod jatend migawo mar omenda John Mbadi boma ma Naivasha, duol mar governors okoni ok gimor kod dwaro mar duoko piny pok madhi ne counties gi bilion 20 kowuok e bilion 400 manoketi motelo ne lwar mar paro mar chik mar omenda mag 2024 nyaka bilion 380 ka gikoni bilion 20 ma idwa ni ng'adi kowuok e omenda ma ichwalo ne counties owinjo bed ting' mar sirikal mamalo. After what happened with the finance bill, the DORA has been revisited. We have our view that DORA cannot be revisited. We have made our presentation to the Senate that we would not want to go down on the 400. Waziri has heard us, and this is still being processed through the negotiation stages. We do hope and pray that it doesn't go below the 400. Kodwoko ng'ur mar governors, jatend migawo mar omenda John Mbadi oluoni kaluwore ni paro mar chik mar pok mar omenda madhi ne counties pok opwodhi kaka piny owacho mamalo gichwalo dwaro mar mondo tim lokruoge moko. Kata kamano ting' nitie lwet od bura mamalo kod mar Senate eneno ni ging'iyo kaka inyalo taa chenro no. You are aware that county allocation of revenue bill has not been passed. Yes, the DORA was passed, but there are now issues whether we should revisit it. As national government, we have proposed a revisit. The counties have a different opinion, but again, working together, these are issues that will be resolved by the two houses of parliament, because that is where the constitution placed the responsibility of resolving these issues. Koyango ni deko mar omenda madhi ne counties osebedo karocho chenro mag tend loch gwenge. Mbadi bende okoni kaka jatend migawo ochiwore mar keto kenge mar neno ni omenda madhi ne counties ochopo e wang' saa. Last week, we transferred 31.8 billion to counties, and that is the July allocation. The law is clear that you should be transferring the previous month's allocation before or on the 15th of the succeeding month. So where we are today, actually progressing towards 15th October, it means we are in arrears of August and September. The September one has not fallen due, but the August one has fallen due. I have given my commitment that before that 15th, we'll make sure that the August one is transferred to counties. And before the end of the year, we want to regularize and be up to date. E kinde romo no Mbadi osiemo wang' jaga budget mathurka kuom bedo hinga ne yo ma piny owacho ma counties yudo godo omenda magi ka onyiso apis jaga budget mondo ne ni ok ging'wonye kwayo mag counties tim ma osechuno moko kuom jotend migepe mag counties mondo lundach omenda magi kwayo nyaka boma ma Nairobi. The county governments are facing challenges of some bottlenecks, which I think the controller of budget must address. There is no reason at all why we cannot have a system where the county CECs don't come to Nairobi to follow their disbursements. It is untidy, it is not wise, and so something must be done to improve that system. The moment you delay in disbursing money to the counties must function. They have salaries to pay. They have they may delay implementing development projects, but they can't delay recurrent expenditure. Deko mar omenda madhi ne counties osebedo achiel kuom midhiero matend loch gwenge koni thiro chenro magi. Kata kamano penjo en kabende chik ma ogol kawuono kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ne apis jaga budget mondo ne ni counties oyudo omenda magi kwayo e wang' saa mowinjore biro nyago lemo kendo rido mapiyo omenda madhi ne counties. George Bati, Ramogi TV. Anyuola kod joma notony e tulo mag siasa tok yiero ma higa mag 2017 manonego nyathi matin ma jadweche 6 Baby Pendo ok mor tok do chwalo nyime tarik ma obila 12 madonjnegi god ketho ma sano gima oganda biro chopo mondo mi opodhre nyime. Obila 12 go nodonjnegi kod ketho mathoth kama oting'o tiyo kod teko mokalo tong' rocho ratich oganda tok yiero no ka odiochieng' ma kawuono ne ogipodhre nyim doho motelo ne chako winjo burano gino mane ok otimore. Riwruogno koro dwaro mondo burano winj mapiyo
mondo oganda yud ratichgi. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Dwe mar 7 higani, ng'eto mapok ne one pacho ka notim kod jang'ad bura Kanyi Kimondo manogolo chik mondo jotend obila 11 opuodhre wi tho mar nyathi matin maong'e kaka Baby Samantha Pendo mane otho e kinde apedha mar obila e kaunti ma Kisumu e tulo manomuoch tok yiero mar 2017. Ma ne okang' mokwongo ma doho ma pacho ka notiyo kod chike ma itiyogo e doho mar piny ngima e yalo jotend obila manotelo e apedha manotim e gwenge moko e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono obila 12 nonego chop e nyim doho mamalo e kaunti ma Nairobi mondo gipuodhre nyim jang'ad bura e wi ketho maduong' mane odonjnegigo mar rocho ratich oganda, gima kata kamano ne ok otimore. Riwruok mar Police Reforms Working Group lero ni ok gimor kod thuolo malach ma bura ni dhi kawo, ka gilero ni medo lewo gi bura ni nyalo biro tuono Baby Pendo kod jowadgi mamoko ratichgi, kaluwore ni higni sani osekalo 6 to pod kwanore. Police Reforms Working Group lero ni geno margi gikete chike ma pacho ka gikwayo bad sirikal mar doho kod obila mondo orum mapiyo bura ni kendo chiw ratiro ne jogo duto manoyudo lal e tulo matok yiero mar 2017. Nyaka sa mane wadhi e yamo, doho ne pok ochiwo ler e wi odiochieng' ma igeno ni obila gi biro chopo e nyim doho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ringre nyadendi Victoria Muumbwa Muloki jariemb taksi manyicho lal e boma mar Mombasa yudi e kar kano ringre jomotho ma Nairobi e kaunti ma Nairobi. Kane giloso kod jofwambo e laro mar kano ringre no, anyuola mar Victoria kotelne gi owadgi wacho ni nyog gido lipot ni ringre moro ma ok ong'e nonro mare nyo okele kar kano ringre no. Gino manyo omiyo gichopo kanyo kendo yango ni ringre no en mar nyargi. Giyango ni chich ma obila osemako wi tho ma nyadendi en jago mapok giyango kendo ne onge tudruok gi nyadendi no. Gidwaro mondo apisas mag okwach ki jotim nonro matut kendo kawo okang' ne achije ma biro bang' ka nyadendi no lal tarik 27 dwe mokalo ka chich maduong' mitudo kod nek mare Edwin Ngetich nondhi kod obila tok yude kod nyamburko ma Victoria e boma ma Nakuru. Jana ndio nilipigiwa na tukakuja confirm. So we are still waiting for a postmortem. That's my sister. She was killed. So we are waiting to know what transpired. I don't know how my sister was found at Gilgil. From Mombasa mpaka Gilgil. I don't know what happened. So I don't know. But it's okay. Now she's dead. I have confirmed it's her. I'm fine. The phone was ilipatikana kwa gari, ikachukuliwa na DCI. Here they have arrested the main suspect. So we are waiting for them. Tangojea wafanye watuambie who killed my sister. That's all. Governor ma Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir ndiko dhoge log tich mar obila ma okwach kich Mombasa kotenore gi wach bembo mar rawera midoni Bruce John. Kane loso gi jofwambo weche bang' ndiko dhoge Nasir kone kore ma chwalo min gi bende mondo dhi ndik dhoge kadipo ni obila biro dwaro mondo otim kamano. Koni tim bembo mane otimne rawera no majegni 25 ok ni kare kata matin. Ka en bende koro jiwo jogo mani kod lipot ma kidekler adiera ma wach no mondo mi chwal ne obila ma idwaro tich rawera no. Nasir ndiko dhoge bang' obila matimo nonro e wach ma kochno koni gavana no kaachiel kod mingi bende tudo kod wach no miyo gibiro dwaro ni gidhi gindik dhogi e wi gima ging'eyo wach no. There is no normal human being who will actually say that whatever happened was the right thing. Of course I condemn it. But at the same time, we need to be able to now talk about justice for this young man. I have done my part as a citizen, as a person who has been mentioned. I have gone myself to the DCI, and I'm asking any other person, if we want justice for this young man, the best we can be able to do is anyone who has any form of information to please reach out to the DCI. These are things that we do not want to see, not just in Mombasa, but anywhere in this country. These are things that should not be seen.
Doma malo chungo chenro manyien masiro som jopuonjre mbalariany nyaka winj bura mano chwalnegi kendo gigol ng'eto margi. Bura no ne ochwal tarik 13 dwe mokalo kod riwruoge mag Kenya Human Rights Commission, Elimu Bora Working Group, Boaz Waruku kod riwruog jopuonjre kane giwacho ni chenro no odiro ne thoth jopuonjre madwaro kony. Ng'uro osebed ka igolo ewi chenro no kowuok kuom jokanyo mopogore moting'o nyaka jopuonjre mane kwedo tielo mopogore mag siro jopuonjre mag wacho ni ok odewo ji duto. Jang'ad buche Chacha Mwita kagolo ng'eto no wacho ni gideko timo kamano kaluwore kod deko mar apis Attorney General, jatend migawo mar somo kod KUPPS chwalo obokegi e saa mowinjore. Burani biro winj tarik 6 dwe mar 12 kama jokanyo biro chwalo korgi. Kadhi nyime en mbalariany ma Moi olor apoya kendo jopuonjre duto michik ni odhi pacho kuom thuolo ma ok oyangore. Ma kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj kod jopuonjre mbalariany no. Tend mbalariany no omiyo jopuonjre mawuok e pinje maoko thuolo mar tudruok gi tend kidienje mag somo mag deans e keto winjruok ka gibiro bedo e mbalariany kinde ma olore. Ng'anyo mag jopuonj mbalariany ma Moi osebedo kadhi nyime kata tok riwruog UASU kod KUSU chungo ng'anyo mag jotije kod jopuonj mbalariany juma achiel mokadho. Mokuom gigo ma osemiyo jopuonj kod jotije dhi e ng'anyo ting'o rem cholo omenda mag aeri ming'ado jotije e mbalariany ma Moi deko e chudo mag osare kind mamoko. Tarik ma onego gidogie ibiro land bang'e. Oya, tuharakishe. Ya koromo gi kawuok e kaunti mano ma Uasin Gishu mokawo ywa mokwongo kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni e chenro mar oimara bedo gi thuolo ma somo paro to kod duoko magu tok kawuok e yweyo. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I've been praying Shabiki for quite some time. I'm happy to win. I thank God. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I pressed a bet of 15. That is super jackpot. And I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. I'll use the money to clear fees for my children and also invest the remaining and also give part of it to the work of God. Hii bonus ni kionjo na kujia 13 million very soon. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. We're twinning and we're winning. If we're losing, then we're sinning. Like we said in the beginning, we're winning. New on Viusasa, the bank's sister. They are funny. They are crazy. What? This is a comical story that follows the adventures of identical twin sisters, Laverne and Chauvin Banks, as they take on the world. With a group of witty and unapologetic friends, they clumsily navigate through the highs and lows of girlhood. Capiche? But are they really ready for what is ahead? Enjoy this entertaining sitcom of the bank's sister act, only on Viusasa. We know.
kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka, na just imagine una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation, alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 10 okinyi. Mana Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jotuo kuonde thieth mayudore kaunti ma Kisumu pod medo neno pek kaluwore kod lokruok e yor okumba mar thieth. Kowuok NHIF nyaka SHA manyo chako tich nyore ka thieth ma Ahero sub county. Moko kuom jotuo pod okwamo e kuonde thieth kaluwore kod ng'ikruok mar chudo. Jopiny go dwaro ni piny owacho onego tim mapiyo eneno ni gimedo chiwo e wi chenro mar SHA ni mar thoth ji pod onge gi ng'eyo. Bende gikwayo tend kuonde thieth mondo oket okenge mag konyo jotuo mosechango to ok nyal wuok nikech ng'ikruok mar SHA ahinya to e yor chudo. Na sen register gi National Hospital Insurance Fund to aluor wach mar SHA mobiro nie. For one, aluore nikech treatment manchani wayudo e National Social Security Fund, National Social Security Fund cha nyocha rach kabisa. Nikech inyalo nwang'o ka itero pesa, ing'adi pesa dwe ka dwe, to kidhi e kama onego beni iyude e thieth to irado mna gi embarrassment. Nyocha kelo minot, nyocha nogole paponditi tere katito medical, koro nogole nikech the problem mane ntiere go, koro nokela Ahero kae, koro nyo okonyore to kaka nyalo gole onge pesa mara mora. Nyocha tiyo gi Linda Mama, koro manchi wang'ene onyalo biro wuok godo, koro no wachopo ka to oyudo ni koro kosekonyore to koro konya wuok gi Linda Mama noero. Kapod wantiere weche mag thieth maro matamala 3 mag mine mapek e kaunti ma Migori ok dhi e klinik kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti no. Ma osetudi kod kwan mamalo mag nyithindo minyuolo kod kute mag ayaki ma sani chung' atamala 6 e kaunti no. Wayud mathoth kowuok kuom Jojuma. Atamala 7.3 mag nyithindo gamo kutego mag ayaki kawuok kuom minegi e kinde ma inyuologi e piny Kenya.
Kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde minyuologi e kaunti ma Migori en 6%, ka bende kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis matin e piny Kenya ma osego okang' makare e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki koa kuom miyo nyaka nyathine. John Steve Oyugi, matiyo bad migawono mar thieth ma ong'ere kaka National Syndemic and Disease Control Council, wach ni piny Kenya nitie lai makare mar duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi, ka bende kod jo migepe mondo koro nywak lwedo. There are category of mothers who are not even aware of the existence of this program. There are those who are aware but for one reason or the other fail to take it up. So I'm seeing sensitization on the same would work the magic. Piny Kenya geto duoko piny kwan nyithindo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi nyaka matin ni 5% ka oromo higa mar 2027. Jolony wechego mag thieth yango ni kwan mine mathoth ma odak kod kutego mag ayaki to ok dhi e klinik e kinde ma giyach gin moko kuom gigo mosethiro okenge mar duoko kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde minyuologi. Mothers who are initiated into treatment somehow drop off the treatment and therefore they run the risk of infecting their unborn babies. And that's about slightly around 30%. Diuko Otieno, materwogno mar Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV/AIDS kata KELIN, wacho ni pek yudo yedhe mageng'o landruok mag kutego mag ayaki ma ong'ere kaka PrEP ne mine mang'awo bende osethiro chenro mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki koa kuom miyo nyaka nyathine. We as KELIN, we are at the forefront trying to make sure that medicine that are used even in mother-to-child transmission are affordable, accessible and available to the people. Apisa mochune chenrono mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kawo kuom miyo nyaka nyathi e kaunti ma Migori Caroline Odera wach nitiere 3% mag mine ma pod ok dhi e klinik e kaunti ma Migori e kinde mag yach. Wantiere gi 3% mag mine manitiere e community oko manigi ich kendo dhodho nyithindo to pok giwae dhi e klinik. Mine gi eki gine magi githoro miyo kute gi eki gamre koa kuomgi kadhi kuom nyithindgi. Lipot bende yango ni thoth rawere ma omako ich ka hikgi ohiu oluoro dhi e klinik. Gino bende koro miyo mago ma odak kod kute mag ayaki keyo kutegi ne nyithindgi. Kaluwore gi kalenda mag skul, seche moko ok giyud thuolo mar dhi e klinik, to bende ni pod gin tindo gi joma tindo gin gi luoro mar dhi e klinik. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango nigi tiyo kod yore mopogore opogore mar duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi ma oting'o neno ne mine onyuolo osiptende. Miyo bire osiptal to yud ka oonge koda kute mag ayaki, lakini en koda ng'aw mar gamo kute gi eki, wamiye yedhe go mwaluongo ni PrEP mondo mi waensure ni wageng'o kute mag ayaki kuom chopo irgi e kinde ma gin gi ich kendo gidhodho ma gikone bro dhi to gamore ir nyithindo. Piny Kenya ne geto duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag kinde ma inyuologi nyaka matin ni 5% ka oromo higa mar 2020. Kata kamano ma ok ni ochopie. George Juma, Ramogi TV, Migori. Familia moro e gwenge ma Nyasiwe kar chung od bura ma North Mugirango nigi luoro kod kibaji e wi ngimagi tok nek magalagala mar ji 6 e anyuolagi. Lipot ma machiegni tich ariyo Jen Nyaboke Onyoni majegni 67 kod nyithinde Edna Monyangi majegni 39 gi Lona Kerubo majegni 45 nyocha yudi kao de kuonde mopogore opogore kaunti no. Familia na wacho ni kopogore gi ji 3 e thuolo mar dwe achiel giseko ji 2 mane yudi kao negi. Giwego kony kowuok kuom piny owacho ka gise apisas mag obila kuom yulo kendo umo wang'gi ne lipode ma gisegoyo. Saa hiyo ndio nilikuwa nimepata habari kutoka kwa radio kuna watu wameokota wamama 3 njiani. Nikaenda mochari nikapata ukweli ni mamangu ameaga na dadangu wako mochari. In the past 1 year watu wamekufa kwa hii familia 6. Kwa mwezi sasa yenye napita
watu wamekufa sasa kwa hii familia 5. Hata DCI akichukua message kutoka hapa tupati jibu ni nini inafanya hao watu wanakufa. Polisi hawafanyi kazi vile inavyotakikana, manake hata kuna wenye wameshauawa hapa nyumbani na polisi hawafuatiliwa, na kuja wanachukua the information na hakuna majibu yenye inatoka. Kazi ni postmortem na inatoka ni 0. So polisi ndio wametepetea kwa majukumu yao. Vile hiyo msichana alikuja kutoka huko ng'ambo, huyo msichana alimaliza wiki 2 tu. Vile alitoka huko Kapkerion akakuja Ikonge. Vile hiyo msichana alikuja Ikonge, baada ya siku 3 nikaambiwa msichana wako amekufa. Hii boma ya Hamisi tumepata shida nyingi, watu wanauriwa kama kuku. Sijui haya mambo iko namna gani. Hiyo ndio sababu nalilia serikali ifuatilie kabisa tujue kiini ya maneno hayo. Yakormo kaka pile wantiere kod report maben losonwa kod thuon kaji duogo Walter Nyambaga sigana mar gin kanye. Wantiere kod report mar Priska Misachi. Nene ng'ama chal nadi? Walter Nyambaga miyo sigana. Priska Auma Misachi en nying mokwendo kuom jodak ma Kisumu kaluwore kod tije e kaunti no to kod kaka ne otayo boma ma Kisumu. Misachi ne onyuol kure to ne osomo kanye? Lwane manachako some nyaka klas 8. Koro nasome skul moro mar nyiri miluongo ni Ngara. Kaeto naweyo e form 2 to basa dhi e Secretarial College, Kianda College. Kianda College nabete for 2 years ma wuok kan stenographer. Stenographer en ng'ama pod nyalo goyo words 35 to nyalo ndiko shorthand 80. Bang' yudo tiegruok manimba, Priska Maikino ne pod nyako mapod tin. Ne oyudo tich kendo chako iko ngimane mabiro. Natiyo gi Provincial Planning Office, atiyo kodgi for 2 years, kaeto adhi e Kenya Commercial Bank. Kenya Commercial Bank bende atiyo 2 years. Ae ne nitie project moro ni Hydromet Survey, ne nitie Minister of Works. Bende atiyo for 1 years. Noyudo thuolo mar medore kendo yaro rak mare kod kambi mar ososo mar ndawa BAT. BAT koro na join kaka secretary ma pod puonjore tich. Abet kanyo for 1 year to gidwoka training. Kane gidwoka training to koro awuok kakoro an secretary matiyo kanyo for 15 years. 15 years manatiyo gi BAT go, natiyo ka antie Kisumu. To ere kaka ne odonje e siasa? To ginang'o mane ochore e siasa? Koro jomoko nitie mane nie municipality ne gin employees. Osiko biro ga lima kanyo to ni mama in wadwa ne dhi e siasa. Kora bende kaka ng'ama nodonge od ja siasa na bedo influenced. Ma 83 na donje siasa. Na donjo ka chung Stadium Ward ne en Stadium Ward kende e bwo Kisumu municipality. Kana chung na yudo mbulu mana bedo councillor. Bang' yudo koma lensi nobedo kod lek mar dwaro meya mar boma Kisumu. Kata kamano noyombe telo mokwongo to ne ok owito geno. Jago manobet meya niluongo ni Dere Omolo to noyomba gi kura achiel. Kura bet beta kako atiya kaka councillor. Na bede committee mar planning kaka jakom ma watieko term no kendo chaka yudo the second term. Kaluwore ni KANU ne ni kod teko, en kaka jakanyo mar LDP noneno mudho. Multi-party koro kodonyo, tan koro ne pod adong' e KANU to ji nodhi e Ford Kenya. Mane otama capture seat na makalole nino, ma stadium no. Kora bet kaeta aparo ni sama koro jowadwa te odhi e NDP ni kora benda dhi kuro. Kana dhi kuro to nachaka capture koma stadium no.
higa 1997. Biro mar loch gwenge ne oyaw ni thuolo mar chopo bedo meya mar boma kaka ne chunye geto. Koro counties kanye wadhie kasebedo meya higni 4. Mana chako bedo meya 2004 to 2007. An wuon kuom pacha to ne paro miya natiyo maber. To jopiny mane neno koro pok to duoko na wach ni natiyo marach. Joma puoyo ni natiyo maber ema se romo gago. To agombo na rome gi joma bende ne tich na ok ber negi to pok ayudogi. Ochamo nyadhi kuom siro miyo bang' ng'awo bude ne mag siasa. Maparo ni be ane ja siasa mokwongo hand over position ne ng'at ma bende dhi contest makonyo campaign mobet. Ma en mama miluongo ni Mama Dadi mochung' ne Kaloleni Sauru Moyo. Ka koro noriw ward adek, noriw Kaloleni, noriw Kibuye to kod stadium. Kata kamano, Priska paro malong'o kaka tich kod dhano ma lwete oliero kochomo piny. Tek ni mar ywaruok nyaka bedie matin. E county assembly kane wadhi higa mokwongo ma wabedo gi speaker Anna Dul, ne ane committee mar planning abete. Akia ni atimo ne jo adang'o manogula committee na gote. Koro wachako gimoro kendo ni pioneers, ma pioneer no koro noluoko kata ich lit mane an go gi ich wang' mane an go gi jowadwa go norumo. Koro wawuotho kaka oganda achiel e bwo pioneer no. Miyowa kaka ne oyombe yiero to kod riekni mag manyo telo kuom oganda. An gima na athoro wacho ne ji ne awacho ni in kod an. To koro in mineno ni mama ni amiyo ombulu. To gima ng'eyo ni kuom siasa tem mondo ibed kor jopiny molo bedo ng'at achiel mawuotho kende. Ka in ng'at gi tiyudo ka tich yot, an naneno ka tich yot nikech ne an ng'at ji. To ere pogruok mantiere kod siasa masani? Siasa machon ne en siasa mi convince ji. Tiwacho negi gimidhi timo negi. To ging'iyo ka bende chal gi gik miwacho go dhi tim to giteri. To siasa masani to pesa okawo percentage maduong' moloyo gima ng'ato dhi timo ne ji. Jatelo no chamo nyadhi kuom dongruok manoweyo e boma ma Kisumu. Ne nitiere mtoka achiel kende ma ane mana kongo kelo Prado e Kisumu municipality. Kisumu municipality ne onge kod tinga mane nyalo loso yore kaka wan gi Aban kod Peri Aban ne onge. Kane adhi e board kod engineer na maniluongo ni Airo ne en ja South Nyasa koni. To ne wa defend proposal marwa mane ministry oyienwa mwanyeo tinga maloso ndara. Jatelo lero ni masira mar mach nomiyo gimanyo geche mag nego mach e boma no. Ne waonge gi firefighting vehicles. Ne omiya moro matin mar Land Rover but nokonyo ndalo no nikech ne onyalo ringo moter moneg mach kamoro kane masira nitie mar mach. Auma wacho ni tend bine ber mak mana ni nyaka migi sir moromo. Josiasa ok parre to apara ni ndalo moko jomoko nobedie manopar. Nikech kata Mama Grace Onyango nyocho par mana nyochani ma wachake hall mantiere no. Obedo kaka jatelo mobiro. Koro sana neno kamine mang'eny ka map. Kata gavana ma Homa Bay timo maber to en ng'ama mama. To gin midhiero mage mane okale e kinde mane en jatelo, meya to kod jatend Komalensi. Kaka mine mathoth ji ohero mana yanyo no chodororo, malaya, to kiyudo to pok na neno ng'ama okawo kitamba ni ywego dayany no moko kuome. Gin gik miwacho wacha to kadhe yamo kamano. Omiyo anto ne nabedo jachir ne ayanyo ok tim gi ng'ato gimoro. Kata mana sani kadhi mayudo kama mine nitie. Takone gini onge ng'ama nosekwanyo an ka chief ni ywega yanyi no moko kuome. Omiyo wabed jochir, gimo wadwaro wadhi for it. Kaka janyuol ne ong'eyo kaka ne orito familia mare. Sa siasa en sa siasa. Ka an oko mar siasa tabita ago siasa. Nyithinda be samone dhi ga rallies go eko. Bende moko ne gihero, moko be ne ok ohero. Kaka nyara maduong' to ne ok ohero siasa ahinya. To nakon ka koro en tich mwayudo madwa miyo godo nyithindo moko gi education. Ok umiya mana support. Mana neno ka giwinjo magimiya support as a family. To bende en kod osiepe mamage.
Ne an gi mama miluongo ni Pamela Josi. Pamela Josi bendo bedo deputy mayor. Kendo bendo assembly bochako bedo deputy speaker. Ne antie kod Isayo Nyango mane en whip. To kod Nyabinda Samuel. Mago joma ne an ge siasa to kod John Olumo Sumba. John Sumba Lumni en nodwa chalo ga jalweta samoro nikech ka gimoro kata timore ma pok ang'eyo to kona ni gini ng'e ni biro timore kama to waluongo joma dwa timego to wawuoyogo. Oywago rach mar arita kwe mosekethore alwora maboya e sub-county ma Nyalenda. Osenegi nyaka nyathi moro ma winyo nodhi ik Kakamega. Ne en jatich e gweng' ka. To kendo da call on the police post mantie dalawa ka ni mondo gitimie vigilant giwuothie ga matin. Nyakora Mogajwang'. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari ne en Walter Nyambaga. Wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Machiegni weche mag ohala bad migawo ma lupo ketho nede mag lupo machiko kopuodho mane ogiromo shillings milion 6 mane gimake dho wedhe manie kaunti ma Homa Bay apedha matieko gige kelowa maricho e nam Lolwe ma migawo nosebedo katimo. Nedego ne owang' e boma ma Homa Bay bang' ka doho ma Homa Bay ne osechiwo chik mondo mi owang' nedego mosebedi kokane e sendo obila ma Homa Bay nyaka ne makgi e dho wedhego. Nedego ne omaki e dho wedhe mopogore opogore kar chieng' od bura ma Suba North gi Homa Bay Town apedha ma kanyakla ma migawo ma lupo gi obila timo matieko kelowa ma ok opuodhi. Apisas e migawo no mane otelo ne chenro mar wang'o nedego ogolo siem ne tend dho wedhe kaunti ma Homa Bay magiwacho ni mosebedo kanyayo kelowa maricho e nam kagiwacho ni ok gibiyie mondo chike matayo lupo e nam Lolwe okethi. Kenya nigi 600 kende mar namni. 94% opogi gi Tanzania gi Uganda. To jowa machiemo gi namni ng'eny. Omiyo rech rumo. Arita machiko osebedo marach. BMU network monego bed ni ema kao kipaumbele rito namni timo mana gik moko nono. Ji nyalo neno kaka menena lupo ma simple, kenena lupo ma simple. Magi yore mag konyruok mag oganda. Namni pidho hundreds of thousands of families e region ni. Omiyo akwa jotelo duto wariwre uru lwedo mondo warit namwani to jolupo wabe jowa malupe nam obed responsible fishers. Dero irito. Ok diango beda beda gima watiyogo careless ni marech gi matindo tindo goda riyo kae. Nyi puke rech matindo tindika ipuka puke tie god. Kiny no chama ang'o? Ok ni ji ng'eny nam ahinya lakini nikech kelowa marach matieko rech e nam. Ka ung'iyo nede ma nomaki gi amuoge gi gin giywayo nyaka tong' rech kech en rech en net monego bed ni makogo men e dier nam tiyudo ka oloke kori ywaye e tie nam e lak nam kama tong' rech nitie nyithi rech matindo nitiere. Jopur chele mawuok e gwenge mag Mbega kod Okane Nyando koro yudo tiegruok ewi kaka ginyalo medo yuto e ohand ochele kokalo kuom kano cham bang' gologi e puodho. Oseyangore ni thoth jopur mag ochele onge kuonde ma ikano ochele to keyo gino mamiyo ginyiepo jonyiepo mawuok e piny Uganda ng'iewo ochele gi nengo manyap kendo miyo jopur lal. Jopur ochelego bende ywago rach mag apaya madhi e puothegi gino mamiyo gitiyo kod omenda mathoth e sombo ochele ma oseka. Chenrono mideo ni warehouse receipt system biro konyo tudo jopur kod kuonde mag kano ochele bang' keyo. Wamor gi puonjruok ma kawuono nikech wayudo ni the market kata bech mchele wan gi wegi kaka farmers wan wanyalo loso. Wanyalo lose nade kwa kawo mchende wa mwasekayo watere warehouse seche mwatero ge kanyo no nyalo miyo wa time mondo wa reach the price mondo bed maber manyalo miyo ok wayud chandruok mwakale mag brokers samore piny mag Waganda. Waonge yuto watiyo nono nikech wayudo ka brokers mabiro nwa ka kod machines mag pimo. Anyalo yudo ng'at mokwongo golo na kilo mar gunia mar 90 kg ogolo na to wuok na 65. Ng'at machielo kabiro kachaka golo michele achiel ni atere kilo machielo tayude at 85. Koro manyiso ni wan kod chandruok to wasewinjo kama chandruok ai ni sirikal ok losnwa nengo.
gimiyowa puonj maber kendo gimedo jiwowa wamedo bedo gi ng'eyo mane waonge godo e wach warehouse kano ka en kama pi pong'o ma ka pi opong'o ka to kata kumich kane mchele no pi donjo makethi. Koro wageni by December jopur moko dhi bedo ni oseketo mchele e warehouses mondo wakonygi manyo chiro maber mondo kik hinygi gi jong'iepo mana maka nikech bei ma oko ginya neno. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Willis Odemba no kinena kinde wacho kanyo ni imor gi kaka chenro mar Oimore biro. Gimi parona ni wach mar Rigathi Gachagua kiny ok ni remo kine Ramogi TV nikech kama kanye kaming'eni biro yudo makare. Erokamano Willis Odembe kuom kete Ramogi TV. Aluoch Violet kentiere gwenge mag Mombasa bende wacho ni ching malene ni yo makare Amerika kelo weche manyien. Odede Joan erokamano kuom kete Ramogi TV. Ng'at ma bende luongore kaendi ni Andrew wacho no chieng Emmanuel an bende ni makare kantiere gwenge mage mag Nyakacha. Wach Rigathi Gachagua okayiego jogo duto kadwa dhi to dhi dala gite kik gol ng'at achiel tiweyo moro. Kamano kuom kete kae Melatino wacho ni ching manene yo makare omor kaka wakelo weche manyien gi nji mathoth mabende orotika. Kata kamano kik ri mabor ka waduogo nyaka warom ga jwang' wadonje weche mag tuke. Wakati ulipigiwa simu kaambiwa ati umeshinda 50,000 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipangi goodie bag pia. Unazaambia nini watu home kulingana na hidro ya Jipangi ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Whenever life knocks you down, always just pick yourself up and keep moving. Yeah? I've been through so much in my life. I've taken my time to come to this point. They trained me to get back my core strength first. Then now my hands, we've been working on them. They're slightly regaining some function. Yeah, you see, a while back I wouldn't do so many of the things I can do right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tomonde yudo wendni kaka Sikiza kod Mari kuom ng'wono mar Kristo bonyeza *811 *447# to par niya Ramogi TV en ot mar jower duto te. Nyasaye ogwedhi oting'i malo. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wawinj wach Nyasaye kod wende majiwo chuny e Injili ngima. E Ramogi TV kae, wami sabato maler kod wende mabiro gwedho chunyi.
tutasifu utukufu wake na uwezo. Elder David Odote biro gwedhi gi wach maler mar bedo gi chuny motegno ne adiera. Nyasaye mondo ipara kaka niparo Shadrach, Meshach kod Abednego chungi motegno omiyo Nebukadnezar oromo kodi nyim Nyasaye mangima. Injili ngima, Sabato, Sari okinyi, kik bai. Machiegni pau tuke jogo malap dhogi ndong ne kombe riwruok matelo tuke adhula pachoka golo ng'ur margi kotenore kod chenro gi ikruok e yiero mar riwruogno ka gidwaro board ma yiero e riwruogno mondo bag romo mapiyo gitwagi mathoth mamulo yierono. To immediately and transparently notify the members and stakeholders on any changes or updates made to the voters register and adherence to the Sports Act 2013. To convene a roundtable meeting with the Electoral Board and stakeholders to endorse the process. The Ministry of Sports immediately undertakes to change the location of the FKF Electoral Board from Kandanda House. We are still objecting on the time frame for the election, and we are going to go with the FKF Constitution and FIFA, which states that once the board is put in place, we need 6 months to do a credible election. Timbe adhula ma piny Kenya ma jatugo Mike Joko Engo 20 ikore ne tuke mag Sekafa mibiro bagi boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania ka gin geno gibiro yudo thuolo mar AFCON. Timno ne otiko ikruok mar alap ma M-Pesa Foundation boma ma Thika mar mantie kaunti ma Kiambu ka kocha margi Salim Babu nyiso yie mare makende ni giikore kendo gidhi kawo loch e pinyno. Weche manosir kod captain mar Rising Stars Amos Wanjala. Tuke go ibiro bagi kind tarik 6 nyaka 20 dweni. Kenya ni pula achiel kod Tanzania, Rwanda kod Djibouti. Juu Sekafa lazima ushinde Sekafa ndio uende AFCON. So ni kitu tunajua kwa akili yetu, kila mtu hapa. So lazima tushinde hii tournament ndio tuweze kuqualify kwenda AFCON. In our group I believe every team is coming to compete, so nothing will be easy. And as I said before, we have been preparing and we are ready for the competition. So we believe it won't be easy, but we are going to do our best to win because we believe we can win. County mabungo mabiro bago tuke mag county sigani, Main Bank County Nakuru ne ochiwo ne githuolo kendo miyo githuolo ma bago tuke go tok ne gibago giga mokadho. E nyasi mabino bago dichi ma county. Tuke go mibiro bago e tielo mar abich biro bede kind tarik 10 nyaka 25 abiriyo dweni e mbalariany ma Kibabi ka counties 47 biro piem e tuke mopogore opogore. Tim mabiro piem osieme wi ting'o mamluki kata earthmen ka giluwo chike mantie matayo tuke kendo yiene mana jotich mag counties odonje papo tugi. Kama kasa ni sisi, basi sisi ndio kasa. Hatutataka watu wengine wawe kwamba wao ndio. And so it is our honor, it is our pride to be able to make sure that we are the ones, the honorable members, and the speakers, and the staff of all the county assemblies kuona kwamba wao ndio wataparticipate. So we'll stick to the rule. All county assemblies will be provided their regulations, how these games are going to be coordinated. Kamano nyakwara mwikombero kode chakruok nyaka giko e chenro mar Oimore mane amesoma ka weche manyien oyudo thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono amedo mana paro ni odiochieng' ma kiny chakre saa 2 Ramogi TV obedo kaluorore e counties ma pacho ka kendo waketo nyong'ong kod wengewa kamoro amora mondo mi wakelni kaka chenro mar sumo pach oganda ewi dwaro mar thichoke kom jalup jatend piny Rigathi Gachagua biro bedo katimore achiel kachiel gik maber kiwache gwenge counties mopogore opogore pacho kaendi obedo gi thuolo maneno gi Ramogi TV kochakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 11
mar odhiambo. Miyo kik bai mane mokelo giko nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko mar en Wilson Ochuka, ubed gi otieno mokwe.